Koro donjo weche mag tuke kama bang' tuke 27 lig maduong' mar Thurka KPL. Klab mar Gor Mahia omako thuolo mokwongo gi points 57, points 9 mbele klab mar Police FC omako thuolo mar ariyo. Kogalo nigi geno mar kawo kombe margi mar 21 mana kaka James Opondo koro lero. Elap Manyayo Stadium johera mag klab mar Gor Mahia gi FC Leopards ne obiro kar romgi e tuke adhula lig maduong' pacho ka midendo ni Mashemeji Derby. Tugono mane en mar 98 e kind klepe ariyogo nobedo gi mit gi lit ka gol makende mar jatugo Austin Odhiambo emeno kelo lokruok bang' Gor Mahia loyo Leopards gol 1-0. Jagol mar Gor Mahia Kevin Omondi nomi kad makwar, kata kamano kocha mar Kogalo Jonathan McKinstry nopango pap kendo yudo points 3 maketo gi thuolo mar kawo lig higani. I would like to apologize to our fans which came in the numbers. I would say that both fan base they did good atmosphere for the derby. So yes, atmosphere nice, good game. Like if you are from outside, but for us very painful. You know, someone asked me the other day, Gor go into this game maybe as favourites, and a lot of other people sort of say try and brush away that favourites tag. But I think for Gor, what game during the KPL season are we not favourites for? The expectation, the history of the club is that there's pressure on us to win football matches. Every game is worth the same. Klab mar Gor Mahia biro rakore gi klab mar Murangasile to gima biro ka kocha chwalo kwayo ne johera mag Gor Mahia mondo ochop kar rombgi kinde magitemo kawo lig mar 21. Korka kore Thomas Troka olero ni nyaka Leopards tim manyalore mar manyo jotugo manyalo konyogi dhi mbele gi loso tim ka ging'iyo higni mabiro. Even today when you play against 9 players plus goalkeeper, we should have more chances. So this is what we have to work on it, and of course maybe to identify some players which can maybe be more dangerous and to give us maybe the depth on the bench. Today was one hell of a story, I think, in terms of how we had to play in order to get the win, but extremely pleased with the guys, really pleased for the supporters to be able to hopefully go and enjoy their Sunday night now, and yeah, we just hope to see them all out again in a couple of weeks against Murangasile. Klab mar Zoya omako thuolo mogik e chung mar klepe gi points 17 bang' tugo tuke 27 points 8 to klab mar Shabana FC makedo mokalo mondo kik gidog e lum. E thuolo mar 16 en klab mar Muhoroni FC mane wuok amodhi 0-0 gi klab mar Murangasilo odiechieng' manyoro. Okinyi Onik ma en kocha mar Muhoroni lero ni nyaka jotuke tim manyalore mar dong' e lig maduong' ka higa mokalo bende Muhoroni notony. Itabidi tu tufanye maandalizi mazuri before tucheze na Gor Mahia. Still tutacheza hapa nyumbani na Gor Mahia, na mimi na hakika tutakuwa tumejipanga vizuri. Though despite ile opportunities tumepata leo, create chances hizo, hatuwezi kuhesabu chances, tunafaa tuhesabu mabao kwa sababu hata penalty tumekosa, but to me najua vijana watachangamka. With the next game they'll be serious. This is my third game. Mechi ya kwanza nikashinda, mechi ya pili nika lose, alafu leo nilikuwa na expect nikaanza toka na 3 points up because napigana relegation. So nikikuja hapa hivi I was prepared to get the 3 points. Unfortunately imetoka vile imekuwa namna hiyo, then nikatoka na 1 point and I appreciate hiyo moja nimetoka. Gor Mahia biro manyo points 10 kende e tuke abiro modong' mar mondo mi gikaw okombeno ka ikruok mag tuke pinje Afrika nyaka ge tim e yorno makende ponono ni dwachgi ochopo kare. Amesema 90 na zile za ziada zimetamatika. Ushindi mzito, ushindi mnene. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi.